Nyakwara moke juang mana kaka pile ma en kidieny mar chal mar fwambo e chenro ni mara mbaka oromo. Wamedo mana koni gigo matimore alwora wa gigo duto matimore e counties wa mopogore opogore. Mokwongo wadayudo thuond weche mantiere alwora wa ka wadarango gigo duto ma osebedo ka wayudo. Kinyi ma kawuono wadhi rango gigo matimore e mbui mekwa mag Twitter mago mantiere e counties mopogore opogore ka wantiere kanyo e counties mopogore. Warangane matimore e county ma Siaya. Thuond weche county ma Siaya gima timore kawuono, meya mar boma ma Taba mantiere pinyno mar Canada mano Andrew Prokop koro nitiere limbe mag odiochienge 4 e county ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono gi odiochienge mabiro dhi bedo kod thuolo mar timo twak ge weche mag dongruok kaachiel kod mago mag bero chenro mag ohala e county ma Siaya. Ripot ma kamano ibiro kelnwa kanyo kod jafwambo mara ma Siaya George Amolo mabiro miyowa wach machalo kamano. Ng'atimore bende e counties ma opogore opogore. We warang kanyo county ma Nairobi nitie romo mag jofwambo kaachiel kod ute fwambo madhi nyime boma ma Nairobi okinyi ma kawuono ka gilalore e wi ikruok ne yiero mabiro. Mano jofwambo nitie kacha kaachiel kod jogo mantiere migepe mopogore opogore marango ni yiero mabiro dhi yudo weche mag fwambo. Idhi yudo wechego mag jofwambo kaachiel kod weche manyien e yo moro madwarore. Jofwambo mantiere Thurka kaachiel gi moko nitiere kanyo e yo makare kendo gikelonwa wechego duto. Warango kamachielo e county ma Migori. Jalal kom governor e county ma Migori mano Ochila kaachiel kod Dr. Mwabe mabende gichung' godo gi jochung' mamoko dhi chwalo obok magi ne IBC odiochieng' ma kawuono ka duolno mar mochung' ne yiero dhi bedo kod thuolo mar puodho jochung' ma kamago e laro kom mar county ma Migori. Nyakwara mwega juang' mago te iyudogi mana kar kae mane county ma Migori. Joju mane kanyo kendo dhi miyowa report e yo makare kotene kod weche matuchnwa e county ma Migori e chenro ni mar mbakoro. Mondo miwa par ni bende e county ma Kisumu nitie gik matimore. Jafwambo mara Millicent Adhiambo ni kanyo ang'o miyowa twak kawuono bende kotene kod twak madhi bedo go okinyi ma kawuono nyaka kanyo komolo saa 5 mar onyango. Warang gigo matimore mbui mag Citizen Digital kaka wuono wadarango gigo matimore mbui mag Citizen Digital kaachiel kod pichni mane omorowa e thuolo ni duto odiochieng' manyoro nyaka kawuono. Mage manotimore e mbui gi duto magwa ma watiyogo pile ka pile. Wadhi kanye mbui mag Citizen Digital kaka pile waparo odong' odiochienge adi 62 twachomo yiero maduong'. Gik mage manotimore odiochieng' manyoro mano noting'o wechego mag Azimio la Umoja One Kenya kaachiel kod mago motenore kod chal mar wach kaachiel kod mago mag manifesto mag Azimio la Umoja. Warangi gigi te mantiere e mbui mekwa wadarango kanyo mantiere Twitter. Warangane gigo mantiere kanyo mane kaka wach ne nitiere. Pek mar wach kae en pichni magi mana pichni mag Azimio ema wadarango okinyi makawuono. Manifesto ne chal nade kamane kaka ne weche chal nyoro ne nitiere kanye. Mago kaachiel kod weche mamoko iyudogi mana kar kanyo wadarango kendo pichni mage mantiere kanyo mana e picha ka nitie mamoko bende mano gae mar ODM Raila Odinga kani kanyo Kaloso mano Martha Karua kani kanyo en bende oloso kanyo achiel kaachiel ka gik mamoko manitiere kanyo gin mage. Mago mantiere no kanyo Emmanuel Musindi mowero reo ni reo onego bedie e yo machalo nade. Magi pichni maga manifesto maga Azimio la Umoja. Pichni mag Azimio la Umoja kaka ne gibiro odiochieng' manyoro. Pod nitiere pichni moko ma wadaneno kanyo kaka ineno kanyo mago kweth manochopo kanyo jotelo ma opogore opogore mane nitiere kar kanyo. Ka ineno gi kanyo manoteno Martha Karua kaachiel kod Raila Odinga. Mano nitie kanyo Kalonzo Musyoka mane ochopo kanyo. Mago mana pichni mane nitiere kanyo mano godi chimanyoro. Joho ni kanyo kaachiel kod jotend migepe mamoko mane ochopo kanyo nyaka governors mawuok e counties mopogore opogore. Ka kanyo neno Woman Rep ma Homa Bay nitiere kanyo mano Gladys Wanga nitie kanyo gi mano machielo mantiere kar kanyo Kuramoge Juang mano senator man Narok mabende nitie kanyo Ledamo Lekina kantiere kanyo gi jotelo mamoko. David Muradhi mabende en jalup jakom maduong' burano mara Jubilee bende nitiere kanyo kaachiel kod gavana ma Kakamega mano Wycliffe Ambetsa Oparanya kaachiel kod Ann Kananu gavana ma
Nairobi. Wadarango bende ni ang'o manotimore. Mago pichni podi mana mag Azimio. Kama kaka ne ntiere jopicha ne ni kanyo, jopicha go bende ne picha ogoyo, pichni bende ne ogogi kanyo, kendo mano kaka ne gintiere odiochienga manyoro. We warange weche mamoko bende mane omule e weche go mag mitumba. Nyiewo mitumba en gimoro makari kose en gimoro minyalo wacho ni chal nade. Mago weche mantiere mbui, kendo mane wacho ni mano kaka synergy, weche ne chal. Mano Nelson Havi, ma bende laro kom mar od bura, kar chung' od bura ma Westlands, bure Nairobi kae. Onyeo mitumba, nyakora Muge Jwang. Kendo gimane owacho e mbui kanyo, owacho kanyo ni every hustle matters. Owacho ni hustle mora mora mitimo en gimoro ma dwarore yo moro makare. Mana kinyalo rango kanyo picha, kanyo koro rwake, kaachiel koda mamoko bende nitiere kanyo. Mano koro podo nyiewo mitumba, mano mitumba mar wuoche, mano nyiewo kanyo, kendo mano owacho ni gimoro malich ahinya, kowacho ni okonyo mana ohala ma jo Kenya nigo weche ma opogore. Mago weche mitumba man kanyo. Jo Kenya biro gi weche ma opogore kendo mor bang' ka osenyiewo mitumba makamano, kendo mane morne ma wan go kawuono. Mitumba moting'o kanyo kora Muge Jwang en gima oting'o donge ok en ng'ama oting'o wuoche, mano en jaus mitumba, to mitumba ema Havi onyiewo, kendo mano emomiye mor ahinya nyakwara Muge Jwang. Mano chal mar wach, chal mar fwambo kiny ma kawuono awaneno ni mondo wagoye picha, wagoye tarubin wach ma Nelson Havi osebedo katimo e mbui kanyo. Kamoro machielo bende warangane chal mar fwambo. Ma mo minene mbele ni kae, ma en mo miloso gi kambi moro achiel mo ni Pwani Oils. Koro sani giloro kambi nikech dola obedo matin. Ka irango mo mantie kae, jo Kenya osebedo ka chwalo ng'ur margi ni nengo osebedo ka dhi malo. Ka lita 2 mar mo makamae ne iuso kuom siling mohingo 841. Mano lita 2 kende mar mo makamae mar fresh fry. En otrend bende mbui kanyo, ka sani koro jo Kenya ne penjore ni en ang'o motimo kambi makamano ma oloro. Picha makamano bende yudo kanyo, mano kowuok e Citizen Digital kanyo kama iyude wach makamano, makoro de sani giloro wachgi makamano. Mago mbui mar Twitter ma bende nitiere kanyo. Weche mag siasa ne nitiere kacha. Nitiere jogo ma wacho ni koro nyaka giwang'o gima giyudo. Gima giyudo inyalo wang'o nyakora Muge Jwang. We waranga ne gima ne jachung' kada jalar kom mar jatend piny Kenya Eliud Mudhiora Kiriara ne owang'o, kata ne oloso nade kuom odiochienga, kata odiochieng' manyoro kano chopo e nyima jakom mar waluongo kan jakom mar IEBC mana Wafula Chebukati ne ochopo kata kachiel kod jochung' magi mopogore opogore, jotelo mag IEBC ne ochopo kanyo, kendo ne nitiere kanyo. We awinjane kaka ne oloso. His voice, maybe we need another voice. We can speak Muge Jwang, inyalo yudo picha mane kowuok gi wach ni Edwin Okoth ne owacho ni kama en mana ombulu emonyalo bedo ni owang'o. En ang'o manyalo timore ka dipo ni orem ma ok oyudo kom mora mora ma odwaro. En gimoro ma ni kare adieri ka ineno ka jatelo ywak kendo wang'o ombulu mare kama, kendo ka en gi mirima ahinya ka owang'e. To report makamano bende gin moko ma wapenjore ni ich wang' nyalo chopi kanye, nyalo chopi e tim machalo kamae, koso ini nyalo nene yo machalo nade. Kaka entiere kanyo nyakwara Muge Jwang, entiere kanyo ka jofwambo to ni kanyo mana mar neno wacho ni kowang'o to wan kode, kendo watang'o ne.
to get these documents, a minimum of at least 10 shillings for those that willingly gave it. Mano kaka no chopo odiochieng' manyoro kendo nyaka sani those that have the monopoly of these documents. Nyakora Mogejwang' mane e chal mar wach kanyo kaka inene kanyo mane kaka ne otimore odiochieng' manyoro kendo wakelo kumoro achiel. Mano jakom mar IBC bende nochwalo wach mare kotenore kod wang'o ombulu makamano mane owang' kod jachung'no kendo gima ne owacho en ni mano jomin wach dhi kawe kochopo kanyo. Mano wacho ni ODPP dhi kawo report makamano kochopo kar kanyo kendo rang ni en ang'o mane otimo kendo inyal timne nonro gima chal kamano ma odhi. Nyakwara Mogejwang', ma en ranyisi mane? We wakete kore tim. Ma en apedha kata puodho jochung' mane laro kome opogore opogore. Ichopo kata kore dhi manyo tich Nyakwara Mogejwang', to in kanyo ipenjori ni en ang'o monego bed ni atimo e kinde ma gigi te timore. Koro irem e penj. Ng'amo chung' ne panel onya bedo HR okoni ni into okinyal sani okinyal. Ichung' kanyo titing'o lighter mari, ineno gimo ting'o cha, oting'o lighter cha to koro moke amoka. Imako mana CV ni kama, iwang'e awang'a. Nyakwara Mogejwang' kik wabed kod ich wang' kendo wabed jok ma ohore. Wabed jok ma ohore kinde gi duto ka gigi timore. Orange kumineno malo kanyo Nyakwara Mogejwang', Chebukati ne trend e mbui. Ang'o motimo? Ma en jamiyo nyamluongo ni Eric Omondi. En ang'o ma otime? Nitiere jogo manyalo wacho ni magi weche mag siasa. We waranga ne picha ni yo makare. Koro kinyalo nene mana kaka entiere kar kanyo. Gari no en gari man gi nyadhi ahinya kendo gari ni koro wuotho piny Kenya ka piny Kenya. Jomoko wacho kanyo ni mano Eric Omondi bang' ka osewuotho e piny Kenya duto kendo okwane e gigo te mantiere piny kanyo. Gigi te mantiere kanyo iwacho ni siasa nyalo timi nade Nyakwara Mogejwang'. Ma siasa momiyo Eric Omondi oringo e piny Kenya duto kagoyo kampen ne jachung' mare mane osiro lwedo mano Jimmy Wanjigi kendo koro sani ochung' kae iwacho ni mano break. Okaw break kaluwore gi gima chalo kamano. Nyaka sani otu kode koso siasa ne wacho ni kik ikete e chuny. To kwalose wi jok maketo siasa e chuny. We warange gimotimo iluongo ni Walter Mung'are. Walter Mung'are embo time kama dier. We waranga ne gimotimo Nyambane. Ma en Nyambane. Nyambane nitiere ka gi jogi. Awacho ni juma mokalo ne nitiere gimoro ahinya e chunye. Bang' ka nobedo achiel kuom jo Kenya kata jotelo machung' ka laro kome opogore opogore mane owuok oko mar laro kom ni mar jatend piny Kenya. Kendo notim gi nade? Ne okete thuolo moro mar bedo achiel kuom jogo mane yudo thuolo mar chung' kaka jatenda piny Kenya. Kendo odiochieng' manyoro gima ne otimore ne ok en gimoro manyalo bedo ni moro ni gigi te kaka gintiere kama gintiere karka. Waranga ne picha machielo mar Nyambane. Mae chal mar wach inyaparo ni kado odiochieng' manyoro kama kaka ne entiere odiochieng' manyoro bang' kosekone ni koro kinya chung' mondo lar kom mar jatend piny Kenya nikech degree onge. Degree ni ne onge nyaka ne Jimmy Wanjigi. Kama ne onge kendo kanyo emiyudo ni okoni ni somo to ber. Kisomo jalony nyoro nokonwa e yo moro makare ni ka in gi degree dalau to kama chielo onge degree kik wach ni urom. Iwache mana ni kacha nitiere degree. Ino degree be koro ka oloro ne jogi ng'wech. Wuodi no nyalo dwaro chung' president kata jatend piny Kenya yiero maduong' madhi timore higa mara 2032 kata madhi timore 2037 idhi time yo machalo nade. Gigo te mantiere Nyakwara Mogejwang' gintiere kar ka. Iyudo thuolo mane mar bedo kod horuok e kinde gi duto tisoma maber wach ni iyudo buk moro maber kata gichung' gik makamago ok buogi. Kendo mana kamano Nyakwara Mogejwang' ema kelo e giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono to gima duong' manyaka warangi en ni watieko gi duto kama gintiere. Mago te yudo mana Ramogi TV nikech ma en chenro mar Mbaka Oromo. Ka wadhi nyime wakelo ni twak mar Mbaka Oromo. Jo siasa, jo fwambo ma odonjo e siasa
chal en mana. Ang'o manotero gi kuro? Twak makamano biro kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Jok mantiere ka, Ajombuta. Wantiere kanyo kod Josephine Sirega, kachiel kod Sela Imba kanie studio ma Kisumu. Kikidhi mabor, mabiro en Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, medikete mane Ramogi TV. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo